Odhi nyime nyakwara mogi jodak ma ahero ahinya to johala e bomano koro nigi paro mopogore opogore kaluwore gi chenro mar piny owacho mar chwalo yore mag tudruok mar mbui mar Wi-Fi nono maonge chudo e kor gwenge. Kagiwacho ni Wi-Fi no tiyo e yo makare thuolo mar juma achiel kende bang' yange, kendo gie thuolo ni teko mare odok piny. Ka moko kuom johala to koro dwaro ni piny owacho ochwalnegi chenro machielo manyalo konyogi kaka jopiny. Chenro mar Wi-Fi ne oyang kod jatend migawo mar yore tudruok manyasani Eliud Owalo giko dwe mar 12 higa mokalo. Gino ma piny owacho timo mondo mi one ni gisiro timo ohala manyasani e yor mbui. An iluonga ni Kendenga. Wi-Fi nokel kae to bang' kele ok osebedo active ahinya nikech ok ang'eyo ni tang'o mosetimore. Nokele to bang' 1 week kama to koro en week ok ang'eyo ni ji overload mang'eny. Wi-Fi manokelni odiochieng' manokele notiyo maber. Chakre noti maber odiochieng'no pok chako duogo tiyo kendo. Nyaka sani johala gima thoth johala dwaro iye ka giwacho ni Wi-Fi no konygi. Kinya kelnegi gima ber manyalo konyogi to ginyago erokamano. Wi-Fi nyaka ne kel kae awacho ni gimoro about gimoro 1 week 2 weeks no ber. Kata wan kane wabiro wabed ka kata kwa accept e simu to nokonyo. Then kuma no ber go be ni password no ko chandigo. Jang'ad bura